Oda chal mag tijgi. Apis maggi mabende gimonde pile ka pile en kar kano ringre jomotho mar mondo mi ginore mabende kelo tho mago ganda. Oyudo thuolo mar loso kod jabero mar piny owacho Dr. Bernard Media mabende osebedo katimo tij baro kendo nono ringre jomotho kuom thuolo mar higni mohew 25. Kata kamano, kopogre gi tich motimo, Dr. Media en ng'a? Ma esigande. Dr. Bernard Owino Media, jaoyoma kokwiri mawuok e kar chung'od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya. Osetimo tij bero kuom thuolo mar higni mohew 25. Gisani en jabero mar piny owacho e weche mag baro ringre jomotho ka itimonegi nonro. Atiegra Scotland, University of Dundee in Scotland, a forensic medicine. Mano natieko higa mar 2015, mano 2015. Kore kabiro kaito board Kenya Medical Practitioners Board bang' kasetiyo bang'e kaito koro abedo approved gi joma nie field no kaito abedo registered ni atiegra e field no. Igni te masetiyo chakre na atiegra komondi dhi okalo 25. Kata kamano, nang'o momiyo noyiero tij bero to ahinya mar baro ringre jomotho? Koro kiseng'iyo kaka dend dhano tiyo, tang'o momiyo ji tuore, tang'o momiyo kata ka ng'ato tuore, tang'o ma dimi mondo koro ng'ato dhi mondo michop kama koro tho, tang'o momiyo tuoche moko biro e yo ma kamae, ang'o ma kelo tuochegi. Koro mano inyalo ng'eyo mana ka iseng'eyo kaka dend dhano tiyo, midhi ichiegri mi ing'eyo gima dhi marach e dend dhano. Koro mane ma nomiyo adonjo e field ni. Athietha kaka jomoko malaria nyalo thiedho, kata baro joma ngima, jok ma bero mago be tije ma anyala timo. E mbalariany wapuonjo jo undergraduate matimo medicine, kata mana postgraduate be wapuonjo ga matimo masters in medicine. Wakonyogi, wapuonjogi, wamiyogi experience, nikech mano e kaka ne wachamo muma ni nyaka be wa dispense some knowledge, wisdom moko ma wan godo matin. Dr. Media lero ni tij bero en luonga kaluwore ni en tich mok tim kod oganda mathoth. En a calling, nikech idwa ni mondo ikony ikony kuonde mamoko, nikech ok ji mang'eny madang' dhi kuonde kaka mao, lakini ng'ato ka ng'ato ji nyaka dhi kuonde mopogre. Omuom to onge ka, omuom ok dang' omuom to onge. Omuom ma yudo en mana moroma, chamo gi nyithinda mag konyo achiel ariyo mag jodalawa. Olero moko kuom achiedh nade mosebedo koyudo e tije. Samoro conflict bedo, nikech samoro iparo kata osewachi kata olando ni joma kamae emotimo gini, to koro oluongi kanyo ni mondo itim gini, to nyaka iwach adier. Koro ineno kaka itimo ang'o? Ineno kaka iya kanyo mos, to samoro ng'ato en watni, to en kanyo. According to oath najua kete kata wathiedho, kuyieno mondo wathiedh joma chiegni koda kata chiega ni athiedho, nikech there is wawacho ni nitie wachiegni ahinya ma feelings nyalo interfere gi kaka inyalo tiyo tiji. Nyadi mang'eny waseneno Dr. Media e galamoro ahinya to kaluwore gi dwaro mar nono buche mag thoe mopogore. Kaka jabero mar piny owacho, machiegni ni ne onono buche mopogore, moriwo tho mar Albert Ojwang, rawera manolalo ngimane e stesend obila higa mokalo. The bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects. Ne onono thoe mag ringre mane yudo ka owite kwari e gwenge mag Mukuru kwa Njenga. Thoe manonene bungu mag Shakahola. Nyocha ni bende nonono gima nokelo tho mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo manowito ngimane e masira mar apaya. Kaluwore gi tije mag baro kendo nono ringre jomotho, Dr. Media lero ni kinde ka kinde nyaka omany johocho. Mana kaka dang' yud ng'ate moro tuom gi mtoka kanyo, ng'ate moro tho, to dhi e counseling. Mago nitie
kata juoke kaka wan nyaka wadhi for services makamago. What ni disaster situations makoro disaster situations dhano tho mang'eny ringre bad to chot kucha ang'o motimre to tich nyaka tire. Omedo ni familia ne kaachiel kod anyuonde bende orwako kit tich motimo. Ma idak go be ong'eyo tich mitiyo donge ginenie mbui kacha to ging'e ni ng'ane ne to nodhi koro ang'e ni odhi bero to ang'o duogo to kang'o koro gin be koro ging'iyogo. An gi wadna moro machiegni mane kana adonje kozni to nopenja ni midwa tiyo gi mana idwa dhi baro jomotho ayini oyo ma watimo mana tich kaka onego ti ok ni wadhi baro jomotho en science. Owito oko paro mar oganda ma japaro ni gitimo tijegi ka gimer kowacho ni mano en ataro mar chike marito tijegi. Ka wadhi e tich kucha en riski kitimo scientific work mondo itim ka itiyo gi gik makamago inyalo golo report mopogore. Omiyo wan kaka juoke ok oyienwa and even never joma tiyo ok oyieni kapo ni ochuni social mopogore gi kuonde tich gi magi jokong'o mane koro kaka an sani samoro kama ane kae ni samoro abero be achalo ng'amo chamo gimoro adier ok be achalo. Ne oganda ma japenjore gimomiyo ni nyaka non kendo bar ringre ng'ato kata bed ni ging'eyo gimokelo tho mare. Dr. Media lero gimomiyo mano ochuno. Ka ng'ato imiyo thieth makare to tho ok nyaka koro ang'i inono ni to en ang'o monege kata obed mana malaria mimiye yath malaria maber kato dhi otho wang'e ni malaria onege to malaria ni to imiye yath maber ang'o momiyo tho. Koro wadhi kuro to wabero kaeto watimo be nonro mamoko mondo wang'e yie ni ang'o monege mabor gi malaria ni. To gik mawatimo en mondo wakony piny wa data makonyo jothieth to be konyo public epidemiology to konyo be policy formulation ka wayudo data maber. To mabor gi mano be kuom jogi be otho konyo e gima be waluongo ni closure ka ging'eyo ni gima kamae otimre ng'ani to timre nikech achiel ariyo adek. Kopogore gi tij bero, Dr. Media lero kit chiemo kaachiel kod tuke mohero. Nahero hoki, an natuga hoki kaeto bet gi osiepena samoro ka be kayudo thuolo kata ka an koni so ahero traveling ahero wuothi neno piny koni gi koni go mbaka. To somo be nyaka ok wawe somo ahero somo gimoro amora mayudo tadonje asomo medo. Ng'ato media to be ichamo ga ring'o kadok dang' awuondi hata nyama choma ahero malich nyama choma achamo ring'o kabisa. To daktari to donge ileko gandi kisea tichegi an lek ana magik mane wachako neno chon ma ok dang' awachi ana ngima chala gi mag jomoko. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.